Sisi tunawaangalia. ODM ya Kwale ni Msambweni, na Msambweni ndio ODM, na tunawaambia if they not change tutaleta mabadiliko hapa ndani. Okak neno e duond bura mar ODM bade makwale ka jokanyo otelo ma duond burano kuom rem miyogi lai magiluwo. Ere gimomiyo sirikal ok nyal ndiko jothieth? En sa monego josirikal owuog oko mondo ndik jothieth. Ok ni jothieth onge, jothieth nitie, to sirikal ok dwar ndiko jothieth. Nurses ma pacho ka kwayo piny owacho mondo rang matut midhiero ma pod okwako sekta mar thieth. Wa expect ni gik moko kodhi maber to dwe mar 2 ka watieke. Jodak manyatike dwaro ni mondo mi piny owacho oor omenda ma tieko gedo mar kar choko, piedho, loso kod uso mwandu. Machiegni weche manyien maka gi kacha, nyinga Milton Ochieng. Okak osechako neno e duond bura mar ODM bade makwale ka jokanyo otelo mar chama no e alworano kuom rem ketogi e wi chama kama chama onego luw. Kotelnegi kod jakom ODM ma Msambweni Abdalla Mambo, giwacho ni telo mar ODM makono ne ok ochano kata mana kaka ne ginyalo dhi yuago mosenindo Raila Odinga. Wakilishi. Sio ndio demokrasia. Bale. Kwa hivyo lazima upange nyumba yako. Na tena hii ni warning tunawapatia. Sisi tunawaangalia. ODM ya Kwale ni Msambweni, na Msambweni ndio ODM. Na tunawaambia if they not change tutaleta mabadiliko hapa ndani. Na sio mbali sana, kwa sababu hatutaki uongozi wa kutulia. Hatutaki uongozi ambao hauna mwelekeo. Basi wale viongozi wetu walisema baadaye watatujulisha. Je, tutafika vipi Bondo? Je, hatutafika vipi Bondo? Na kwa kweli tulisubiri angalau tupate majibu yoyote, lakini mpaka kufikia saa hii kuko kimya. Tumelia sana kwa kifo cha baba. Sisi kama watu wa Kwale tunasikitika. Wenzetu wa Msambweni gari 10 zilienda kuzika baba, lakini Kwale hata gari moja. Kwa nini? Na tulichagua viongozi, tulipiga kura. Nashangaa viongozi wetu kama wanatuambia kama sisi ni omba-omba. Wao walituomba kura, sisi tuombe nini? Tukipiga simu kwa watu wa Kilifi, wanasema sisi tulienda bila wasiwasi na viongozi wetu. Tukipiga simu Mombasa, wale walienda bila wasiwasi na viongozi wao. Huku kwetu mpaka viongozi wetu wabebu. Maisha haya mpaka lini? Hadi lini? Sisi kwa nini tupigie magoti watu wengine? Nurses ma pacho ka kwayo piny owacho mondo rang matut midhiero ma pod okwako sekta mar thieth e pacho ka, kama oting'o nok mar jochiw thieth, keto e tim shika manyien mag thieth, okumba manyien mar thieth SHA, kaachiel gi rango malong'o lwasi mag jotije. Kane giloso romo margi ma 67 ma higa ka higa e boma ma Kisumu, riwruog Nurses ma pacho ka, National Nurses Association of Kenya, kokalo kuom jatendgi, dwaro mondo mibed ka inywandogi e choko paro kod kete tim lokruoge e sekta mar thieth ma pacho ka. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Romo mar 67 ma higa ka higa mar riwruog Nurses pacho ka, National Nurses Association of Kenya, mane okelo kanyakla nurses giwegi, jotim nonro kaachiel gi jokanyo e sekta mar thieth manowuok e tong' pacho ka mangima, dwaro mar somo rieko ewi bero chenro mag thieth, chuogo chike manyien, bero kuma manyien mar thieth mar SHA e kind mamoko kaka yor keto lai makare ne chenro mag thieth e kinde mabiro. We are not just health providers. We are innovators and we are leaders. And we need to work together with other cadres and the government to make sure that we deliver on the transformation that we need so that our people, our citizens and our communities can benefit from the health and health services that we provide. Nurses gone otielo ni lemo magimako marito jotuo e ute thieth pacho ka duong', koro gidwaro mondo bedi ka inywandogi e chenro mag keto chike kod timo lokruoge e sekta mar thieth kaka yor bero chenro mag thieth pacho ka. What we are asking the government, nurses need to be on the table in reviewing and when developing of health policies. There is no health policy that will transform health
if nurses are not involved, because we know what our patients need and we know what we want so that we can give quality care. Gimedo ni piny owacho nyaka koro rang malongo kaka inyal tieki nok mag jochiw thieth pachoka ahinya to nurses gino magiyango ni miyo sekta mar thieth yulo e rang'iny mag chiwo thieth makare ne jopiny. Nurses ok nyal tiyo tich mang'eny to gitin, jotuo ng'eny to watin. Ere gimomiyo sirikal ok nyal ndiko jothieth? En sa monego jo-sirikal owuog oko mondo ndik jothieth. Ok ni jothieth onge, jothieth nitie, to sirikal ok dwar ndiko jothieth. Nang'o? Nurses gi bende ne okwedo ndamo mane piny owacho kawo mar wuoyo oko bod matayo nurses ka giwacho ni ma en donjruok gi tije jochiw thieth pachoka kendo mayogi oteku margi. Government through the Ministry of Health, they fired the Nursing Council CEO, which we feel as nurses that was unfair and unfortunate. The Board of Nursing Council should have been reconstituted by now. It has not been done, and we ask, moving forward, nurses of this country to be respected, and what needs to be done and what is constitutional to be done through the Ministry of... Ewi mano gidwaro mondo ten migao mar thieth oro omenda ne ute thieth mar konyo e chulo gope mar okumba manyien mar thieth ne jopiny gino magitudo gi midhiero mapod okwako SHA. Pesa nitie mar manyocha wing'adowa mar SHA. Pesa ming'adowa mar SHA ni ang'o miyo ok oduog piny ka? Jotuo be hinyore. Jotuo ka wasethiedho kaka giwuok e ward onge. Kaka jotuo yud thieth mamoko madwaro SHA onge. Koro sirikal onego bed ni kelo pesa SHA piny ka mondo wayud konyruok, jotuo bo yud konyruok, to mondo mi health facilities wa bo bed gi yath mondo dongre. Nurses go koro wacho ni paro kod twak duto mane gikaloe e romono mar ndalo 2 gibiro chwalo e nyim migao mar thieth mondo okonye loso chike mabiro konyo e bero kendo tego chenro mag thieth pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Moko kuom councillors machon e county ma Siaya manotiyo motelo ne katiba manyien manokelo lemo mar MCS Awards mopogore pachoka koro ywago rach mar ngimagi ka giwacho ni sirikal oyuang'ogi kendo ok dewgi kata ka obedo ni chal margi ok ni kare. Kotelnegi kod jagoro margi Jackie Modido, jotelogo nokwayo jod bura ma pachoka mondo rukalo chik matayo kaka owinjore ochulgi omenda mag aheri maromo gana 30 ma dwe ka dwe kod omenda madhi pacho maromo $1.5 ng'ato ka ng'ato. Ma giwacho ni migao mar omenda nyocha noseyie chulogi, to kata kamano pod onge chike machalo kata manyalo tayo kaka inyalo chulgi. Kane giloso e kar od bura ma Bondo, councillors machongo nosingo mati e twech achiel gi jowetegi e pachoka mangima mar neno ni owinj ywakgi mathothgi odago ngima mopogore. Ni MPs wa mondo mi okonywa. Mbadi owache maler. Kendo wagono mbadi erokamano. Nikech okelo wache ni malong'o ni pesa to yie chulo. Lakini onge chik masiro pesa wa. Mondo mi ochulwa. Ne wan wang allowances, ne onge salaries. So onge kod gimilongo ni pension. Koro nyaka chik moro kali e parliament masiro pesa wane mondo mi ochule. Wadwaro pesa matin. Siling milion 1.5 kuom kansela ka kansela miye nyadichiel. Kae timedo ne siling 30,000 dwe ka dwe mondo mi ochamga kaka pension kuom ngimane kapod en e pinyni. When we were working, we were on just a peanut allowances of about something like 7,000 by that time. And this is the money which we were managing to make sure that funerals, fundraisings, school fees, and other many things. So we came out without a payment, a good payment. Ndalo mane gitiyo cha ne piny opogore to sani ng'enggi waneno ka chandre kabisa gionge yo moro amora ma ginya konyore kodo, to gin jotendwa manotelonwa maber, jotendwa manotiyonwa maber, ma kata gik mane gitimo sani moko pod nitie makonyo jopiny. Koro akawo thuolo ni mar penjo jotelo ma wantie kodo, ahinya jotelo magwa manie parliament, ahinya wabunge mekwa mondo tem okal chik ma
masindo jogi nwang'o gimoro matin. Jodak e gwenge ma Nyatike dwaro mondo mi piny owacho or omenda mondo gedo mar kar choko, piedho, loso kod uso mwandu mopogore opogore mong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park migero e gwenge ma Makanda e sub-county no mondo tieki. Mana kaka jafwambo marwa George Juma leronwa, mae biro e kinde ma giwacho ni giseketo ikruok makare mar tiyo kod kar choko, piedho, loso kod kar uso mwandu no. Gedo mar kar choko, piedho, loso kaachiel kod uso mwandu mong'ere kaka County Industrial Aggregation Park ma igero kod omenda maromo $500,000 ma isiro kod piny owacho ma kaunti ma Migori kod piny owacho mamalo e sab-kaunti ma Nyatike ne igero ni koro dhi rumo dwe mar 5 mar higani. Kata kamano, kar choko, piedho, loso kaachiel kod uso mwandu ni magedo mar osebedo ka digni nyaka sani gedo mar ochopo atamalo 87 ka igeno ni koro dhi rumo dwe mar 2 mar higa manyien. Tieko gedo mare koro chor nyime kaure kod midhiero makoni kod kocha ma oting'ore mar piny owacho mar oro omenda e wang' sa. Another thing that has been a challenge sometimes in the delay of the resources, sometimes it takes time before funds are released for the project. Kalo makuth chwe, accessing ka bedo matek. Koro loche ama gine makelo nwa materials bedo gi tich matek. Paul Kisinyu, men manager mar chendoni, wach ni gigo ma odong' ma onego ger sani koro nok kendo gintie kod geno ni gedo ma dhi rumo e chakruok mar higa mabiro. Being ni project ni itime e counties mang'eny e Kenya ka. Seche moko inyalo dhi e market tiyudo ka kamidhi ng'iepe cha wadu osedhi mong'iepo. Koro chuno nyaka igol gi loka. Koro process ma ikawo ma yoda gi loka ma gibi kawo thuolo mar dweche 3 ka gigo tim nade chopi. Koro mane momiyo pok wachopo, pok watieko, but we expect ni gik moko kodhi maber to dwe mar 2 ka watieke. Leo matieko gedo mar kar choko, piedho, loso kaachiel kod uso mwandu ni biro seche ma oganda sab-kaunti ma Nyatike kod kaunti ma Migori mangima wacho ni giseketo ikruok mopogore opogore mar tiyo kod kambini. An gi weche mag bichiel wanyalo puro, wan gi kothe wanyalo kelo ka to wanyalo uso. Pura lot. Anyalo ikora mondo mi ber moro ayudi bech goldi oningo chorre mbele. Ageno no biro chorore mbele kendo ber biro maber. Pak ma okelwa Nyatike kani obro konyowa e yore mang'eny. Sana wagone gavana Ochila Yako erokamano kuom ne yiero Nyatike mondo kele project ni. Jodagi ma Nyatike geno ber kawuok kuom kar choko, piedho, loso kaachiel kod uso mwandu ni ka bende gidwaro mondo koro gedo mare koro rumo piyo mondo koro chak tich e kinde machiegni. Koro gini konyalo dhi mbele. Taparo nyalo bedo maber, onyalo bedo miyo ndiko ji machalo kaka wan gini kama mang'eny. Ma weche machalo kaka weche mag kuo, timbe maricho mag kor gweng' nyalo bedo maonge. Koro an akwayo government ka yie to gi med lwetgi gi jeun magini. Ng'eny ma kor gweng' ka biro yudo ga tich ka. Chalo kaka mine matiyo ka, moko nitie matedene joma tiyo ka. Chalo kaka round poles moko wauso ne jogi ka. Mano benefit mwayude. Nikech Nyatike ka wan gi pur mar mchele to kuonde ma giwa gidhiye onge. Nikech nyo pok wayudo kama ne gibede packed. Kaka sirikal no parowa mokelnwa gini ka wabiro benefit. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar FIDA makedo ne ratiro mag jok mamine obago nyasi mar ringo higni 40 nyaka ne chake. Nyasi mano yuore gi jotelo kaachiel gi mine mosekedo ne chike matayo sectors mopogore opogore. Moko kuom mine osekalo lwenje mag kit chwech mane oyuoro e nyasi makamano nochiwo sigandgi kaachiel kod okenge ma gisegoyo bende mar konyo joma mine makale lwenje mag kit chwech kod mamoko. Martha Karua ma bende noyuoro nyasi makamano onyiso joma mine mondo dhi nyime gi kedo ka ojiwogi mondo giteg riwruok mar FIDA. FIDA stands for We are witnessing great change
new technologies, new political voices, and shifting economic realities. Yet amidst all this change, one truth remains. The measure of a nation's progress will always be how it treats its women and girls, and generally the marginalized in society. When women cannot walk safely on our streets, when survivors of gender-based violence are met with indifference, when young girls drop out of school for reasons of poverty or culture, then our development is hollow. In my administration, I've made sure that whatever we are teaching as FIDA Kenya is being carried in the counties. I give priority to people. Public participation is a must in my county. I give my community an opportunity to suggest what we do. So today, you can see I have scars on my face. I'm fitted with metal plates on my hand. I survived with a head surgery and a breast surgery. But still, the community judged me. As always, the community will judge women harshly. Fought for my rights, and finally, I found my rights. My daughters were disowned. I was told I had not given birth because girls are not children. Club mar KCB FC geto points adek duto e kinde ma gibiro rakore gi club mar Murang'a Seal e tugo mar adhula lig maduong' ma pacho ka Jumapil. Jobengigo ma KCB omako thuolo mar 10 e chung' mar timbe gi point 6 ka giseloyo tuke 2 kende e kind tuke 5 ma gisetugo e season mag 2025-2026. Kata kamano KCB FC nyaka bed gi ikruok makare e kindeni ma Murang'a Seal osemana yudo loch 1 kuom tuke 6. Our expectation is always to play and win every match. And we lost 2 matches in a row. It's very painful, but nothing we can do now. It's behind our back. We are focusing about the coming matches. But the closest match is about Murang'a. It's going to be a tough match because they have been losing. So I think that's like final game now. Every team has to win. Mane mokelo e giko mar weche manyien mag kagi kacha odhiambo masani. Waiko ni mathoth mabro biro ni Ramogi TV koromo saa 1 ang'ich welo kendo saa 3 oimore. Nyinga Milton Ochieng, bed godhiambo mokwe.